Jelo wachore ni en tijwa mondo wane ni ji duto man kod opande ondikore kaka jogo Ombulu. Mano ote mabende nogol kod jaod bura ma Ogunja migosi Opiyo Wandai mane loso to kod jopiny hik mar maneno bila ma Lolwe Tv manotimore gwenge mag Muhuru Nyatike sub county ma Migori. Wandai wacho ni koro sa koro chopo manyaka oganda nywak lwedo e tij sero Ombulu komero ni koro ken ranyisi maber ahinya mosebedo ka nenore gi sani ni oganda koro kuog kar romgi mondo mi gikaw Ombulu chenro bende koro odong' mana gi juma achiel kende. Ojiwo josiasa oket mahino e campaigns mar kawo kura mondo mi koro lek ma Azimio la Umoja midhiro kod Raila Amolo Odinga ochopo kare. Zifanyi kazi, tunaona kama zinatoka. En tijwa mondo wahakikisha ni ng'ata man kod kipande okoko mondo okaw Ombulu. Kata ndalo matin modong' to thuolo ni rumo. Kik jo bedi ot. Nikech mae thuolo makende ma wan go. Kako nagi. Mar yudo gima osechandowa kuom higni mathoth ahinya. Kendo ka nitie gima nyalo konyo kod oganda ma joluo. To en hakikisha ni ng'ata mantie e bathi kata mantie dalau kata mantie gweng'u ming'eyo ni kod kipande to onge kura okoko mondo kaw kura. Kik gibedi ot ginde kipande to mondo ka kipande duogo ni ito gi kaw kura. Mano e gima duong'. Weche mang'eny mag kombe milaro piny ka. Mago sa gibiro biro. Ok odwa mondo jowa okaw thuolo mang'eny mar siasa ma kor gweng'. Ni laro MCA, ni laro MP, ni laro sijui gavana. To kura monego bed ni ikaw go kombego to pod onge. Kata bed nitie to kura maduong' mwang'eyo en kura mar presidency. Omiyo an ga diera ni Nyatike